Mana kamano nya kwara moga jwang eno kinyi machielo tarik 24 mar dwe mar ariyo higa mar 2025 ma en Ramogi TV chendo makakawane ni ya mokinyi makawuono ma chendo makende mabende funo weche bura mamulungi mani in kaka janeno kendo jawinjo marwa wado kini machigni pani chendo ni biro ni achiel kachiel bende kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV YouTube bende kilimo tibro yudo wa Facebook live bende wantiere dwaro makende ni wago kodi mbaka wang'io weche mopogore opogore machigni an jatatuak Victor Tino Makajo makao kaketho kinde yie moda kao thuolo mar wako governor maonge portfolio okang'eni en ikruok mane ma en gone yiero mar 2027 governor oyawore kendo machigni jumani bang' bedo kod wuoth marabora e piny Addis Ethiopia joluo nogo ngero kawacho ni gimogen jabare to kata kamano onge gima osekethore onge gima olal oyawore ahinya joje iro kamano ahinya oyawore ahinya mosikora mugia jwang' kamoro amora magichiewo kinyi makawuono ni e gwenge bombe madongo gi matindo ni oyawore uru duto kamoro amora ma uchiewe joka ma en okinyi maber ahinya Victor mane samiyo thuolo mondo obed mangima ing'eni ikelo wach wuoth madis to okadwa dhi nikech ang'eyo ni en pi mane buo lalo koro nasiko ni mondo ang'won nikech senior jay bende nitiere kamoro manogo yie kore nyoro koro lang'eni ka weyo mate embo biro weyo mate okadwa na gomne udhie kama odwa dhi kama idwa dhi no pinyo kinyi wachawa guok mogo maber ok ywagi sani jogo seromo kore maber kabisa yeni vioje luor ber ing'eni sani momiyo ine maluongi aloso gi joma nitie page 1 of the table ma IPL yes ka team ni onge page 1 kabiro malo to onge gima wacho kecho kwadwa ketho sa gi joku maonge wakony sa kik waketh seche ma pressure penjo maduong' ahinya ni un te bung'iyo kochakore malo koso uchako ng'iyo gi mwalo wan kaka Man City koso gin jomo buko wach nikech an ing'eno okadwa ketho sagi okadwa engage gi aonge go gi sa Victor we awene ne kanyo nikech wiye wil nitie gima nyowo Madrid Real Madrid ncha notimo no VOJ kendo ine ma address okadwa ketho sa okadwa ketho wawe uketho sa giweche moko maginene weche opira ber igeni ka nitie ng'ato manyewe ni Liverpool kata ni Man City dhigo Liverpool to mano ng'ama nyeleko Alan nyoro na message ka saya ni kani ege namba Pep ta los kode mondo wagone gi Liverpool takone no oyo wuod men ng'ato ogo aga opiche ogaga opiche wano kwa bitio tij ng'ato Yesu emano biro mowarowa motiekonwa gige logite Yesu ken jomodong ng'ato ka ng'ato kama kani nyundo nyalo go musmal kata mane bonde donge malich nyundo be nyalo go musmal e bonde no puodi nge mnawa mage jok manyalo so galane gi riuni gi mage jok manyago kodombaka jomodong onge go gi kinde ero kamano West Ham kumutimo gima jomoko wacho kaka Gabriel Oguda wuod Kolenyo wacho ni doing the Lord's work dikoro koko dikoro pongo itwa makama dang wachwewi wabedo maonge yani mahali pa kudunga kichwa aenge kwa mane Kiswahili matin ma joma be yongeyo matin kata kamano nyakwara mga jwa kwadwa donje wachno keno yaore ero kamano ahinya wanda kiwachwa weche thoth sai matin to tuke 26 ma jomoko oseyudho goni to kata kamano wang'eyo joma dhi kawo ligi to joma dhi dong' boto bende wang'eyo joma dhi dong' boto kanyo makoro letgo to mano to en mano ni kata giwuok donare to pod gimoko kachaka duogo namba 15 ka Victor onge weche tuke oserumo okay wan gi chero mar weche tuke koro kanya rawi koro pidwa dhi ahinya to bende kikuwili ng'eni odira mokalo ne wan kode ka mano tich abich nyiwa nche ne gocho kod Tunisia nche onoko gitiyo matek ahinya ero kamano koro kata ka pok warengo adhi oko kucho to mamaro ma iye kani nyiri ncho temo kata beni ne giwuok amodhi mok gilore
Koro wageno ni kagidhi Tunisia kocha to gibiro timo ono maber. Erokamano. Mbaka ne wanyalo goyo nyaka seche mabiro nyime to kata kamano nitiere thuond weche moko kama dongo ma agombo ni wang'i anena Nyakwar Mwajwang' bang' Cleophas kanyakla kod tim mare fuono matut chal mar weche mag tuke Nyakwar Mwajwang' ma kidhi e social media pages mag Ramogi TV ibro yudo penjo ma kawuono wamiyo dur mana go mbaka nikech mago bende biro konyowa kosa kanyakla kod kelo puonjruok ni to adhula ma Kenya orieko machalo nade to adhula ma oko bende orieko machalo nade e kinde ma koro wantiere kod tim manyien mar telo mar FKF kata matayo weche mag adhula e pacho ka. Mopogore kod mano agombo na miye Senior J Bonyo mondo mose Nyakwar Mwajwang' weche thoth sai miwacho ne ten guok nindo gi safar to wuon kia ngeni ni ne ot nindo to nyaguogi mani oko cha to se pango wuoth to inti kia ini beta ichamo mna Raymond mo kichopo Kenya tiro kakarano ose wuok umuguok ederep guok noseng'weyo kuma gi ka jokata nitie oseringo chopi amoso Nyakwar Mwajwang' kamora mora ma gintie Okinyi ma kawuono mawinjowa manenowa e wang' jowi ka to gi ng'ikruok wan go e Facebook ok wanyal keto pichni wa achiel kachiel e Facebook to kata kamano YouTube wantie maber kabisa makidwa neno wa kijadwa ga chenre Facebook live to kawuono wan gi ng'ikruok matin donje YouTube live kata Citizen Digital app donj kanyo then click app ma Ramogi TV kata Ramogi FM tibro yudo chenro achiel kachiel. Erokamano ahinya. Mane wach mantie ka Nyakwar Mwajwang'. Ken mose Nyakwar Mwajwang'. Amoso Nyakwar Mwajwang' kamora mora ma entie ne oyawre machiegni chenro mar kaka wanene kae moda kolonia wach wang'isi to wan wanenane kaka jofwambo nikech wan mwakikore gi wechegi e piny maru machiegni. Erokamano ahinya. Sai na 2:15 mar okinyi ma kawuono Governor piny Kenya nyo nigi kwejo mokalo chieng' manager kom mar IBC Wafula Chebukati gikone bang' bedo tuo noseywaye kuom thuolo mogwaro nyo onindo kendo ma en gima nyo jo Kenya bende yudo thuolo mar oro rambirambi margi to kata kamano tho en gima jaduo ne wacho ni gima lit ahinya to dien to lit ginde to kata kamano kane ng'iyo lendo manyo gol kod familia mare mano yango tho mar Wafula Chebukati neno ka gima jo Kenya ne chal ka gima onge kata gima joduo ne wacho ni leny mar kwe gi familia margi weche bare kone kod kocha. Victor mokwongo yie ka thuolo ni mondo mi achiw mos makende ne family wede kod osiepe mag Wafula Chebukati mano cha person machon mar duol mar IBC kech ing'eyo ni kata dokono nindo kamano to en gi jogo ma chiegni kode ma nyocha ne ok chair mar commission magi gin jok ma oting'o nyithinde oting'o minode oting'o wuon gi bende pod ngima oting'o jonyuolge to oting'o wedegi gi osiepegi koro mondo mi wamigi mos marwa makende kuom wito wuon pargi mano Wafula Chebukati. Mar ariyo nyalo wacho ne an awuon interact gi Chebukati paro ni thuolo mobetie chair ko oyiere kacha bang' kane odonjo kanyo kiende mag tiyo mag observation mag elections tire kuonde mang'eny ma bende niwaro mie kodgi samoro wamiyo gi penjo ka giduongowa kaka jogo ma nchane nono tijegi ka IBC omiyo okanyal dhi mathoth ahinya Victor wacho ni Wafula Chebukati ne en ng'ama nade nikech koro en ng'at mosenindo to gima iwacho ni jo Kenya nyo wuok oko kendo giwacho pachgi kaluwore gi tho ma kama mano en ratiro mar jo Kenya Victor nano ka jomoko temo wacho ni jo Kenya uonge luoro kata mana gi ng'at mosenindo aparo ni mano kitwa kaka oganda kata kaka jorotenge ni mokwongo wacho ni dhano kitho nono weche fuong'ore mathoth ma ok mana Wafula kende kata mana gweng' ka ng'ato onindo to nyaka wach weche mang'eny nyaka gore bende kaluwore gi kite kaka nyocha ni nene to jok ma samoro wacho ni jo Kenya dwa dhi ahinya anta paro ni jo Kenya nie gi thuolo mar wacho kaka giparo kaka ncha ginene nikech Wafula Chebukati nyocha ne kasamane en chair mar IBC no mano ne office mano telie ne jopiny koro miyo jopiny ne giratiro mar wacho weche duto ma ginyalo wacho nikech samoro nja nitie mane ok ginyalo wacho kongima ting'eyo ni bedo chair mar IBC ni
en koma liet. To en koma liet Victor kaluore ochalo ng'at ma jang'ad bura. Ni ng'iyo kata mana Maraga kinde mane ogwetho oko kata mana Supreme Court ne ogwetho oko yiero ma 2017. Nitiere jogo manyo wacho ni notimo maber, to nitie joma no wacho ni notimo marach. Koro bedo chairman mar IEBC keti akek yore. Ma nitiere gik moko kodhi komachielo to nitie joma biro wacho ni ber. Kodhi koni bende nitie joma biro wacho ni rach. To duto en ne magi gin kombe manyaka jo piny meny kendo neni to tich matimore ka chalo nade. Omiyo ok wanyal dhi mathoth ahinya nikech Wafula Chebukati wuon osenindo. Jomoko wacho ni odhi go fungu mar server ka ok oyaw. Jomoko wacho ni weche mathoth makmani koro ruoth oseluonge koro odhi wacho malo gima ong'eyo. Koro in bende samoro ka nitie ming'eyo to chieng' moluongi malo ibiro dhi ibiro dhi wacho malo makmani en be koro telo jomalo ka nyise no oyo koro wach ni wane kaka nyo bedo. Koro en gi thuolo mar pimo ne jomalo, lakini kae to wanyalo mana fuong'o wach, wanyalo mana go mbaka kech nyaka wago mbaka. To mae bende mogik en ni jal ma nikech wane e yor mar manyo jakom mar IEBC kanyo neno kaka mbaka gore kacha taparo ni en thuolo manyiso jal mabiro kawo kom ni ntiere kaka jo Kenya neno. Koro ng'at mabiro yudo thuolo mar tayo duol mar IEBC ni kanyo neno mbaka magore kacha ntie ngeso ncha ne wang'iyo kawaromo gi Ken kamoro. To bang'e bende neno ka Ken ochako penjo no e tok makocha nito dhano chiegni 100 onge ng'at manyalo goyo thum Chebukati. En na wach madirore koni gi koni gi koni. Koro paro ni jo Kenya no do thuolo mar expressing themselves. Erokamano ahinya. Ken chal ka gima bedo dhano ne olale kind oganda ma ok kit jaluo. Jaluo ne kuodha weche ka ng'ato nindo. E kinde machon cha ingeni kata an kwa dongo to apani neno titimo ga makara samoro thoth neno en mane samoro moko komaki kata mane kuonde wa maki moko gi to neno nitie kako kikorega ma jomoko wacho maber kuom ng'amo nindo, jomoko wacho marach kuom ng'amo nindo. Samoro inyalo tim neno ma gwen kuro. Samoro iro ka chieng' neno ema koro kata mana nyathi moro ma samoro nonyuol tenge koro kel. Samoro miyo moro ma samoro ne nitie kamoro mana opandi koro ochuogore kata samoro dichuo moro mana opondo kamoro koro ochuogore. Koro weche bedo kama ng'eny e kinde liel. To mak mana ni gikone to iwacho ga ni chuny ng'amo nindo oyue gi kwe. Nikech mana ka nje winjo ka Papa Francis ne wacho kinde mokalo kane twak moro dhi nyime mapek ahinya weche mag kit chwech. To nowacho ni an dhana ni an gi teko mane mar ng'ado bura. Koro wano konya bedo gi teko mar ng'ado bura kaka jopiny. To neno tinyalo tim. To mak mana ni kata kwa timo neno to watimo neno e yo moro ma iparo ni samoro ng'amo nindo che wacho ni ng'amo nindo en osedhi. To jomodongi ema koro dong' ka ni korelate. Koro sami timo neno kata kapo ni ng'amo nindo ne ni koro richo moro minene wang'i kata mani winje iti kata mane wacho kod dhoge. To iparo ni kapo ni iwuoyo kata timo neno moro marach ahinya kuom ng'ano to joma nitiere ma samoro ne onge rach manotimore no ema koro dong' ka nitiere kod pek ahinya kata mar lit mar mondo megi giso gino donjo kuomgi. Koro apani mar Chebukati to koro en onind gi kwe nikech koro thuolo mare mar dak e piny no sirumo kaluwore kod ndiko kaka nosechane. To gimodong' ni jopiny omak mana geno ni samoro thuolo mabiro nyime jomobiro mabiro bedo kamako thuolo makamagi bende nyalo sumo ni samoro kapo ni ok itime maber to kata mana nendi samoro ok nyal time e yo maber. Koro gin mana puonj ma ji puonjore go kinde duto nikech kata mana tho be dhano puonjore ni kapo ni samoro ng'ani no riembo matek moyudo masira e ndara motho koro an bende ka riembo kik ariem matek ahinya. Koro kata mana tho mar ng'ato puonj wuok e iye. Erokamano ahinya. Gima ji osebedo ka wacho ni to nendi biro tim nade. Neno ka gima wane kinde mar golo neno. Jo Kenya moko neno ka gima gini miyo gi fuong'ruok makende. Familia mare ka okalo kuom jalose lo familia okwayo ne miwa uru bolruok makende. Miwa uru sirwa uru kinde mag kuyo ne. Ma en wuon ng'ato. Ma en kwar ng'ato.
jatend ODM Raila Odinga be nyoro ote mag lit gi kuyo jatend piny Kenya machon, jatend piny Kenya masani gi jatelo masanja. To jopiny giwegi notiyo gi thuolo ni mar chalo ka gima gibolo weche e liel. Ane midwa nadoki. Ing'eni ne wasewinjore ni jopenjo wan andababa. Ero kamano, vioje thoto singi ne kotha damu. Dhano ma onyuol nyaka tho. Maonge kisungu moro wacho ga ni nobody will live here alive. Osito wacho ni kare timo mana maber. To nyaka chieng' moro achiel. Nyaka jolucho ne wacho ga ni nyaki ka pamba. Chieng' moro achiel nyaki ka pamba. Aparo ni en mos mag kuyo ne familia kod anyuola mag Wanyonyi Wafula Chebukati. Ma gidho guyo nyoka okwache. Tapa ni penjo ber ni to ang'omiyo kata ni ka familia nyokwayo ni mondo migie luor kata ni sama gi yuago wuodgi ni to nitiere kaka ne gidwa ni ji obolre nege. Gimokwongo en ni kom manyo Wafula Chebukati ni godo kapok odhi e rutaya. En gima kisungu luongo ni koro in a public officer. Mangiso ni jatich japiny. To sami sebedo jatich japiny no, tikoni ngimani bende koro bedi e lela. Magi mora mitimo, japiny nigi thuolo mar lose. Onyalo wacho ni timo maber, onyalo wacho ni timo marach. To adiera makende en ni king'iyo tho mar Wafula kako ng'ama dhano. Nitie jogo ma noneno berne kongima, ma noneno berne ka en ofis, ma neno berne kalure gi lendo manotimo kaka jakom mar IBC. To bende nitie oganda ma noneno rachne, ma wacho ni adiera mar Nyasaye ma kata ginyalo chung' to gikawo muma to gisingorego ni jalni nok ng'ama ber. Constitution ma Kenya omiyo gi thuolo mar wacho kamano. Nikech en ng'ano ma wacho pache mana kaka Ken owacho. Neno ka ng'ato senindo, ji nyaka tim. Jomoko ng'eyi, jomoko kiai, loso nyaka gitim ang'owa, nyaka gilose. To gimomiyo mar Wafula ni koro chalo ka gima nong'eny ahinya ni ji lose, en nikech lemo maneen godo. Nikech ahinya king'iyo lendo mare mar 2022 tarik 13 mar yiero. Nitie karibu nus jo Kenya manodhi ombulu manokomor gi ng'eto manong'ado. To nitie nus moro ma bende nomor momiele mochuo bulo nyakari mochuto juri. Nikech lendo manotimo ang'owa manoland. So dhano nyaka losi. To bende gimomiyo gilose, nikech gimomiyo samori nyawacho ni nyineno ka dhano onge lech. Jo Kiswahili bende nowacho ni sema ikutoke, diko ni gino yudore nyake muma donge. Nikech ing'eni nitie joma nye pod nigi mirima. Matok yiero cha pok nye gi ng'uono ne jogo manochung' ne yiero no. Makoro ka chopo sama Wafula koro nye ka okwache ni to gibende ginenie moro. Moko bende brokoni ni chalo ka gima Nyasaye oduoko lamogi. So lure gi kaka ni chung' gi yiero, gi kaka ni nene kaka jatich mar jopiny, gi gigo manotimo, nyalo bedo ni ne berni kata rachni. Adiera makende en ni ng'ato ka ng'ato yiene mar wacho pache. Nikech ng'ani ne jatich jopiny. Ing'eno bed ng'ato ka in, ng'ato ka Fred, ng'ato ka Ken, ng'ato ka an kama ma okwati elemo mar piny owacho moramora. Tigo kone ni ooyo we donjori gi VOJ. Ooyo we donjori gi Fred. Lakini nikech lemo manyomako. Nyaka menye. Emomiyo jopiny bende nitie nikech nyako nyiparo ka kone Ken geri ni nitiere mana kaka wan bende mwaneno mang'eny en ni chal jok maonge le. Nitie ng'ato ma bende obet kamoro to neno mna ka kipuoe. Kaka no ng'ano maber, ng'ano manotiyo tije, ng'ano mane onge mibadhi, ng'ano manochung' motegno, gigo mang'eny ma bende ne gineno mabeyo kuome. Gin bende gitimo ang'owa giwacho.
Mogik en ni nikech lemo manomako. Ok apar ni familia nyalo wacho ni koro nikech osenindo kamano jopiny mondo wegie thenge matin. Ok nyalre nikech kit lemo manomako. Erokamano. Mano en mana nyoyo mane wawaro wiye matin Nyakwar Mugajwang'. Chuny chiemo kore ka biro ka ikruok mar siasa koro chacho e Kenya ka mangima Nyakwar Mugajwang' ma timore kinde maduong' bura mar ODM weche ma borore kone kod kocha osechako mienjo. Jagoro mar ODM Migosi Edwin Sifuna kanyocha loso e tipo ma Citizen TV nyocha olieko ni kata Migosi Raila Odinga chung' kod Migosi William Ruto e yiero mabiro to William Ruto dok dala. Mano gima nowacho kowacho ni en gadieri makende. Wach maneno ka gima ok odonjo ne jo ODM mamoko maber ahinya kamoting'o jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi ma jaod bura Mama Kadara ma bende owuok kateng'ore ka ng'iso Sifuna ni in wapimi wanalawi wana awa. Winyana kaka weche nobedo Nyakwar Mugajwang' kete manaka. The good thing is that William Ruto is also a founder member of ODM. Yes. He knows ODM. The value you attach to an endorsement by saying we pick a name is zero, because those people at the end of the day are loyal to Raila Amolo Odinga. The day Raila stands up and says we are going for this seat, none of those people you hear, his praise and worship team in parliament saying, oh, William, we will support you. None of those people will be there to support William Ruto. I can assure you. So as ODM, I'm telling you, and I've said it on this show, and I've said it on this show, Trevor, my position is, even if ODM supports Ruto, Ruto will still lose. I have said it here, and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are being run. And this is a reputation. Because he said when the party leadership comes back, he will give direction. That's what I'm telling you. That's what I'm telling you. Let me make another thing clear. Yeah. ODM will only enter into alliances with political parties that are like-minded, political parties that are pro-people, people who can manage a country. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent so far from independence. Mano jagoro mar ODM mabende ene jawache lo party mar ODM oloso kaka ja ODM okolos kaka jakanyo mar ODM governor owacho ni ODM biro mana bedo osiep gidon buche magin goge parachiel ma ochunge lojo piny pro people ok joma tijo seheo kaka Kenya Kwanza. Victor mokwongo kapoka alose wach Sifuna ni to adwa kwayo nekech ingeni Sifuna winjo ga chenro ne to winje gi okang'eyo ng'ama loko nega ng'ama wacho nega chieng' tich abich njana akalo kamoro to awuoyo gi achiel kuom jogo machiegni kode to wacho ni Sifuna ywakno ni wagoye ga kaka wanene aparo ni jaloko mare inyalo loko ne weche gi maber kik lok ne weche gi one sided nikech ang'eno winjo wa through jaloko ne wano wacho ga mana dier kaka entiere ne salo gima Sifuna jo ywakno to mano bende mit ne Victor aparo ni gi pacha kang'iyo gima Sifuna wacho to bende wach Sifuna ni koro en aparo ni oluorore mama chalo mana ndalo mar ang'wen ma walosie wach Sifuna kuom thuolo mar dwe achiel Victor en gima Sifuna wacho mana adier Sifuna wacho adieri to en ng'ata achiel kuom ji matin modong' e ODM ka manyalo wacho adier kizungu wacho ni telling the truth to power en achiel kuom jok manyalo wacho pachgi kiparo chien kacha nyo wacho maber Victor ni Sifuna wacho pach party mar ODM en wach mar party kalure koda katiba mar party wach ni luorore to duogo chien kacha nago mbaka gi executive director mar party kendo wachako wuoyo gi jodito mag party mamoko pod ok ineno ka jogi owuok oko kendo okwedo Sifuna mana jok ma samoro nigi luoro matindo tindo ma luoro machalo Robert Alai gini man gi luoro matindo tindo man them kuonde gi ema samoro yudo ka chome tir to jakom nigi thuolo mar wacho pache di nyocha Sifuna ok wach pach jakom de koro Sifuna oselawo wanawa kaka ladwa wache to bedo ni Sifuna pod ok omulo jakom pod ok odhi gimoro e ataro mar dwach party miyo iyudo ka pod nie e position ma entiere kendo log tich mar party iwinjo kaka governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o no loso weekend to king'iyo gima nyo wacho ok opogore gi gima nyo Sifuna wacho ni koro en ang'o
Sifuna wacho kae ma joma moko ok wachi. Ng'eyo ni mana kaka nwacho kinde e juma machielo mokalo kapodok nwadhi weche mag AU. En ni nitiere dhano oganda ODM manyocha ne odonje sirikal to koro wigi owil gi gik matimore chien. Koro Sifuna en achiel kuom jok ma nyo chalo gima sama jogi odonjo to we dhoget no ranga ne jok man kacha. Nta ang'o madhi nyime ma pod onyalo losie. King'iyo Victor, Sifuna wacho ni kata jakom Raila Odinga oriwo William Ruto, to ka William Ruto okoloko kaka otimo gik moko to pod ok dhi yiere. Mano donge en adier. Sama walosie ni achiel kuom weche ma ni mbele ka en weche motenore gi kaka sirikand Kenya Kwanza jotayo piny. Weche mag SHA ni kacha. Weche mag university education ni ka. Weche mag economy ni ka. Weche mabiro e budget masani biro ma iloso ka piny owacho jodhi tiyo nyisi ni mana ling'any manolu manokelo ng'anyo mag Gen Z ka. King'iyo appropriation, king'iyo omenda miketo na executive, gigi dwa bedo machalre. Kora paro ni the enemy mokwongo gima nyalo miyo William Ruto kik yier. Ok en ng'amo chung' kode. To en fulfilling kata chopo singo mano singo ne jopiny Victor. Mae aparo ni kanti ng'ama konyo William to kare en Sifuna gi pacha. Nikech onyise ni ne gik mani singo ne jopiny. King'iyo wach mar Hustler Funds ka Victor chomo kanyo. Sani konyisi ka en gima ndem maonge. Kichaki duogo ing'iyo weche mag affordable housing. King'iyo to nyaka jatend migao mochung' ne weche gi nyocha nowuok okuko wacho ni pesa momiyo ani okoulo ni bimi udi. Mae to ukonyogo mana sirikal kae to bang'e koseger ute gi kubiro nyiewogi. Koro king'iyo to wacho pach jopiny ma jodito madongo mag ODM ok nyal wacho. Owacho malong'o ni ka William Ruto oko fulfill agenda magi singo manomiyo jopiny to okodeyo ng'at mabiro sire jopiny dhi ng'udhe oko. Koro anta paro gi pacha ni kata mana jogo mabe ineno ka samoro temo sundo Sifuna jogo be ong'eyo maber ni Sifuna ochungi jopiny. Luoro ma an go en ma en ni jomoko chalo gima dhire no chalo gima odwa miel gi rigi ji. Koro kamodwa miele giri gijini luoro mango ni samoro bende chakore ga kama. Inyalo chakore kama, inyalo chakore kama mipoko dhire oko, mipoko yudo kaka kit miel dwa chalore. Koro okang'eyo ni to e limit mane modhi limit kata kiewo dhi gik machalo nade. Nikech chien kacha nineno ka nyo otimo limbe gi Kalonzo gi Bai matin. Koro Sifuna bende nigi interest mare. But aparo ni kuom sane Sifuna wacho pach ODM, owacho pach duond bura mar ODM, to bende kako wache no onge ng'ato man gi chir manyalo chomi jatend piny mawach kaka Sifuna wache. Erokamano. Senior, dibeni duond Sifuna e duond party mar ODM. Ang'o mi penjo ni dibedi? Manen. Edwin Sifuna en jagoro maduong' mar party mar ODM. To chien kacha wasega wacho ni king'iyo structures mag party mag ODM spokesperson margi en Edwin Sifuna. Koro ng'ata mowacha wach moro amora ewi telo masani mano pache. To bende mna kaka governor wacho pok waneno ka kuku mar ODM owuok mokwero gik manyocho wacho ahinya to tich ang'wen. To adiera makende gik mowacho go bende ber. To bende kata beno wacho gi bendo kapar ni nitiere kama kuku mar ODM oserome mowacho ni koro dhi wach magi. Mano bende nyaka wawach. Nikech debed ni ne giseromo magi wacho mano to bende dewa nene kanitie kita oboke mogol to kone ma e gima party mar ODM timang'o wacho. To we awachie ni piny bende ringo matek. Ing'eni kanye wadhi nendo tieno manyoro. To ka wachiwo kawuono to wachiwo gi gik mang'eny kosetimore. Ng'ato bende bro koni ni sama wan mamor ni sani kore ka saa 2 okinyi Nairobi ka
e pinje kaka Australia sani mna so chiko masa moro wan gi mo wacho kani Australia kuchanyo osetimo ang'owa nye gisewinje magin ging'e kaka piny ringo ka wan pod wan ang'owa pod wan ka wan gi sari okinywa gima temo wacho en ni siasa ma Kenya ka ringo matek to siasa ma Kenya ka ahinya kochomo kuma koro wachomo 2027 adiera makende en ni jatend piny Kenya William Ruto manyo osiepe manyien nikech jogo manegi wuotho godo samoro no realize ni moko kuom gi ok diyie godo da kuon koro obende nyako man jok madotima ng'owa do wuotho godo ne wagomba kaka ni samoro koteri wuoth ti nyakidar jogo kang'or nikech nyaga yudo ng'ato makochopo kucho bed nyakwar Peres kama to koro en oning'one mna welo mobiro logo uwe mosiko timo nang'owa oning'one gi wang' orango gi gangoche moket ni wuoth nikech ibro wache ni to kosiepene emochawa kama dier odwa ka to dionwa wang' ineno so William Ruto bende koro dar ang'owa jok modwa dhi godo wuoth manyien emomiyo gik ma Edwin Sifuna nyo wacho tich ang'wen ka bende ber nikech pod onge kuma ODM ondikore UDA kata Kenya Kwanza nigi brotio kanyakla bende pokwa winje kanitie bura mora muket piny ni jo ODM dwa discuss kaka gidwa wuotho kadhi 2027 emomiyo kano wacho ni onge to onge adiera pokondike to ko wacho kende ni kaponi ODM nyaka riwre gi William Ruto to bro dhi manyo piny moro dake bende mana ratiche jite ok donji e polo jomoko donga ineno dhoranga polo na winjo ni tin jomoso mamoloko wacho no tin ma yeni samoro ji opango laini to jomoko kuom wachuny watin ok wanya bedo patient ni laini ni dwa bore ahinya watimo ang'owa wadoko so mago nitie gima nyaka wang'e ni William Ruto manyo osiepe mang'eny to brogo mbaka gi ji mang'eny to mna kaka bende Anyang' Nyong'o nyoloso weekend mokoni ne wabiro mar temo kweyo majne to nikech koro wasekwe maj sirikal bende nyaka nitie gik magitim ok ni wabiro wakonyo gi kwe mach to koro gidwa dok e yulo mane gitimo ang'owa mane giyule cha samoro bende ang'edi mana matin jo Kisumu bende biro penjore ni Professor Nyong'o isetimo nwang'o embe kanyo koro nyaka ong'ire nena arawa kanyo okadwa donje kanyo senia yeye nan ge kisungu moro do wacho to koro lal koro lal bas mana kaka penjo mar ni to ito isetime ang'o winjoga ka osiepo mak nyamita penjo ga ni time ang'o siemnwa gima isetimo kapo kisiemo gima isetimo to nyumbani direct mano nitie hapa na Anyang' Nyong'o bende jo Kisumu bro godo mbaka nya neno report mar audit ma county executives ang'eni jo Kisumu koyudo na first bro go kode mbaka so gima temo wacho en ni VOJ adiera makende ni gisani sama walose sario gidaka 43 ODM onge winjruok mora gi UDA kata gi Kenya Kwanza to mana kaka sani sario gi 45 e piny Australia inya yudo ni en so chiko gi dakika 15 magik mwaweno setimore sani gi kucha no setimore motimo ang'owa molokore so mago nitie so wakia ni mbele ka bro chalo nade wan kaka observers wan kaka jofuambo wan kaka jopiny wabro rito direction mwabro neno kaka party mar ODM temo samoro gibro luongo bura to gibet piny to gikoni wan gi kwayo ka emowuok kuom jatend piny Kenya mawacho ni kawayie kaka ODM twalose aputu moro kode mondo ng'wech mar 2027 ni waring together oye mi walemo ni oye mago nitie bro bedie samoro ok bi bedie so Edwin Sifuna ne gira tiche owacho adiera makende kuma ODM nitie gi sani lakini adiera makende jatend piny manyo osiepe manyien kama nanya jatend piny ni kisera mar manyo osiepe manyien party mar ODM ka bende bagni oseche bedo kose mago kum ndalo mogwaro ken abro ng'iye ni
an abro ng'e ni Sifuna en jagoro maduong' mar ODM. To en be en jasiasa. Nitiere dwaro mar duond bura, to nitiere dwaro mare bende en owuon kaka jasiasa. Tudruok e kind ODM to kod UDA kata Kenya Kwanza nitie kama onyalo tene siasa kata mar Sifuna owuon. Ma kaponi gino dhi go kama koro UDA gi ODM dhi winjore, to samoro kata Sifuna owuon samoro gino ok dibed godo maber. Koro mino ka seche ma Sifuna wuoyo kendo kuwuoyo motegno, owacho paro mar ODM, nikech ODM pod ok obedo gi winjruok gi UDA mar ka jay wache. To en paro ma en bende owuon e dhod chunye more, nikech ong'eyo ni kaponi gino dhi kaka owacheno, to en bende en gi thuolo mar tegno e siasa mare. Nikech samoro ka korang' iketo ni koro iketo UDA gi ODM monywandi kanyakla, to samoro kada mana lemo ma en tiego na en owuon bende nyalo kada mana bae ka koro chopo ni koro dwa poge ni ng'ane dhi gi ma ng'ane dhi gi ma. Koro aparo ni kopogore kod chung mar duond bura, en bende ong'iyo siasa mare owuon kaka jal ma bende pod nitiere gi lek moro mbele. Kiwe mano nitiere siasa migoye duond bura. To ing'eni duond buche ka waseneno kata ka thuondi moko nitie madongo ma gikone inyono ng'utgi. Kech iwacho ga ni duond bura nigi wegi, party nigi wegi. Kopogore gi Raila Odinga ma oseng'i kaka picha mantiere nyime e ODM, to nitiere weg duond bura be ma be samoro kia ni gin ng'a gini ma bende nyalo kelo liet ma samoro ng'ama ni weni thuon kaka naneno kanotimo Babu na Mombacha. Ng'ama ni weni thuon duond bura wegi ok gin members. Koro nitie wegi moko party nigi wegi, nitie wegi moko manyalo kelo liet ma nyaka thuondi mani weni samoro wuoyo motegno ka inyono ng'utgi. Momiyo ino ka koro kinde mane ochopo mane gwenya kadepe ka nyisi ni koro weg duond bura makora kuma giae kiagi be samoro be kiagi gi uwuok wacho ni ng'wech mang'ani samoro dhigo ni nyalo kethonwa gimoro mbele. Koro apani sani to Sifuna nyalo bedo ni en sawa, to kiwinjo dhok ma Ladwa gini wacho cha nyisi ni nitiere jomoko ma bende ok mor gi speed modhigo no. Ni samoro ng'wech modhigo ni okwalo ne jomoko ng'wech nyalo miyo gimoro mane wadatimo nyime kacha cha gi owetewa gi ok dhi makare. Ichako miye nying marach. Kech iwacho ni mondo migo guok mondo buko winj let, ikuonge miye nying marach makiyanye gi nying jar puodego. Koro aparo ni kata en bende onyalo bedo noringo ng'wejno owuoye lo duond bura, to samoro jomo wuoyo ne gigi to ng'iyo ni ng'ani dhi matek ahinya. Koro en bende ginyalo mana nyono ng'ute. Koro nitiere weche mathoth mana kawinjo e wacheno. Wanyalo bedo ni wang'iye ni samoro Sifuna wuoyo ne ODM sani, to gima ni e bwo mesa samoro sekadhe, samoro kada mana barua moro nitie moselosi mosendiki ma en okanya kanuto mana sei mar ji ariyo to gino bedo. Koro mago nyalo timore, to gikone to osiep manyien nyaka dhi bedi, nikech king'iyo kaka sani siasa mar Kenya chalo, ok inyal ringo ng'wejni kendi, nyaka ibed go osiepni moro ma bende otegno mantiere gimoro manyalo biro godo e mesa mopedhi. Iwacho ni what you bring on the table. Gimikele mesa enang. Gimikele mesa enang. Iwuotho nade. Kada kuotho mana ga pilo manyalo lungo. Kado. Mane mi bibiri pedho. Nikech ing'eni gimomiyo samoro ji nyalo penjo ni to mara ng'omiyo ODM ni mokiro diere ka, nikech Raila e ODM Raila. To gimachielo kendo ming'e ni kopogore gi kaka wach atene kar Sifuna kanyo, to bende ber ma wach mar Sifuna nitiere godo en niya, ing'eni sama ODM onyiso nyau moro ni koro ginto gisenyorore, ma William Ruto koro ng'iyo ni koro jogo oserwaka ni koro an koro abera wabedo, to kanye mibiro winjo kata ka ODM ni mbi mare nyalo dok piny, nikech gik monego bed ni gisiemo ma ok timre makare koro ok gidhi siemo. William Ruto wuon be ok dhi bedo ni koro nitie ng'ama okete tesre. Koro gikone biro bedo ni koro kata mana ODM ni jopiny dhi wito geno kuome. Koro omiyo Sifuna bende pod nyaka ywa mana korka koreno mondo duond bura ni gik mane ong'eye godo motelo kani notimo ni en duond bura mane ochung' kane kedo ne oganda, pod odong' ka entiere kod mano. Ma gikone obiro bedo ni en nyako moro ma isero kendo yude tek, ok ni en koro kosesere to semana yie. Koro mane emeno ka chung' ma koro samoro Sifuna gi Lange bende chung' godo motegno. To sechego joma nitiere iye moluorego mana koro samoro nyalo bedo ni isero nyako, to nitie jomoko ma bende seye ni dhi adhi yie sechego, to nitie joma ng'ise ni nyon mana kanyo mondi. Koro mano e kit siasa ma koro sani pod tugo. Erokamano ahinya. Weche ng'eny ka. Gavana, jakom Raila Odinga nyako misero dakika achiel kende.
agombo chomo ne chomo tigeni ni dakika achiel kende. Agombo chomo ne dakika achiel ng'eny Victor imiya mathoth. Nitiere gima Ken wacho kanyo ing'eni wach Sifuna ni tumo ji mathoth nikech samoro nitiere ng'at moro manyocha nosechiwo singo ne jatend piny ni William Ruto anamako ni Nairobi anamako ni Nairobi kaka ladwa ma samoro yudo ka ng'ano nosechieme koro Sifuna duogo dwa duopi iwinja samoro yudo ka ng'ato ido ka bloggers mamoko ntiere mabe nano ka samoro jo thoro yanyo Sifuna kucho samoro no se dio chiemo gi nyingo ODM ijo koni bas an koro online ka ani mamako ni jatend piny koro ka Sifuna duogo go ka matwinjo ka gipenje kare ng'ato ni wuoyo nade koro miyo Sifuna chalo ng'ama duopi nyaka koro gae to sami gae ni Victor dwa nyisi gimoro achiel ntiere gik mok nyal timore ODM for too long ODM e party mok nyal ndogo wiki kwil gi kaka na Babu na Mwamba no wuok e office wiki kwil gi kaka Magerer Langat no tinga tiende ge ng'iyo malo iwinja to sa meeting no do jakom ni kanye ni e bura no Orange House ka tiende ne jakom ni gi intelligence mamalo mapo nono dinesi Funa chiemo gi jo wasiko ODM Victor okaw odiochieng' achiel ka podok gi ng'eyo nekech imiya dakika achiel wawe gi kanyo ero kamano igeni gima Fred wacho no nitie clip moro makiana ang'o miyo kudwa tugi atene MP mamari nicho wacho gimoro e od bura clip no wana koso no kikete entiere aparo ni gavana Obado nyalo manyo nwago ka degree ne kichwa moja ka wuoye bunge mar piny Kenya ko odendo Willy Ujo langu nikech ochako kero otinya ga gidok mok tigo e bunge mar dholuo adira makende VOJ en ni an winjruok mar William Ruto to gi party mar ODM anyang'ie diriyo mokwongo wanyalo ng'iye e yor siasa ni nitie party ka mar ODM mang'eny jotelo kata ng'eny joge manie od bura gin joluo to gigo matimore sani bende nyalo bedo ni nitiere winjruok emomiyo adwa ni wane clip mar MP Marangwe ni samoro MPs gi gimomiyo gipogore gi Sifuna wach en ni gin kaka oganda majoluo nitie winjruok magiseketore gi William Ruto kaluwore gi ber magisebedo ka gineno katimore e kuom karibu higa achiel ma William Ruto sebedo katiyo machiegni gi Raila Odinga nikech party nyalo bedo ni okondikre kodgi lakini gineno ka nitiere kit maendeleo masani osemienjo kaluo magiwacho ni kaponi waonge serikal waonge winjruok moramora mondiki gi jalni to magie mwaneno kineno kandara mawuok Mamboleo kochomo Chomiwani contractor nyoduogo kineno Rusinga Ring Road ocha bende dhika gi marumo Homa Bay Fish Market nitiere gik mang'eny mayor maendeleo mosebedo katimore higa achiel kaluo emomiyo jobura gi bende wacho ni oyo kata bed ni party wa onge gimosendikore gi William Ruto ni lakini nikech gigo mwasekwaye kako oganda majaluo mayo osiep mok dwa timang'owa ok dwa bol sani so nyalo bedo ni mane kuma pogruok timang'owa wuoke nikech Sifuna loso ne party mar ODM to jo od bura gi jo party ma ODM to jok ma gi represent gini joluo ma osebedo ka higni mang'eny sirikande madhi duogi okosebedo ka prioritize weche mag maendeleo kuro to koro ginene ka nitie moko mamorogi maber negi magikoni to ka koro wanoko temo ayude ma to koro kwa donje muandikore kode muabet piny muawinjore de wayudango so magi mapani nyaka koro nyaka wa distinguish ni nitiere winjruok mar party mar ODM minyalo keti to bende nitiere gik mwang'eyo kaka oganda nikech oganda luo ni to party bende ng'enyie to oganda luo ni bende osebedo sidelined for long makoro gik magineno ber magineno gikoni oyo we wabeda ka kae mamoniti peso luro koko unyana kaka jaod bura Marangwe Lilian Gogo nyocha oloso e bunge mar piny Kenya kod Mugajwang
kane tiyo gi thuolo mar pako okang' mane jatend piny nokawo mar siro jatend ODM Raila Odinga e wuodhi mar manyo lemo mar AUC manotore e piny Ethiopia Addis Ababa bang' limbe mane jotelo notimo e pinyno mar Ethiopia. Ne giduogo pacho kane giombake e bunge mar piny Kenya. Ne giwiro Migosi William Ruto kaka jalo manyalo kong' ng'ato wuoth. Kama kaka Dr. Lilian Gogono loso e laro mar bunge juma mokalo chien. Winja nena Nyakwara Mogi. And for all I care, William, any time that you are going to call on us, William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, I saw you. Nobody told me. I saw with my 2 eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Uonoa. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, we saw you. We saw what you did to our very own. Somebody we value. Somebody Kenya values. Somebody who's gone through so much for this country. Somebody who sacrifices. Somebody who is not a tribalist. Somebody who has given so much for the great Republic of Kenya. And William, you came. And William, you were there for Baba. And William, you talked to us. And you are so humble. William, Nyasachiel, Willie, I'm telling you what you did to Baba. What you did to our son, William, we saw you. And the way you were there. And the way Kenyans were mourning. And the way we were grieving. And both of you stood and talked to us in the evening in Addis. Willie? Awilo. Nitire we moro mane wawero kawane primary. Akinita ntaitika. Bas. Nisi, ningeni Lilian okulos sechego ka ODM member. Uloso kajaluo. Moseneno ber. Ma luonge na Wilo koso pakere. Ma William osetimone wuodgi. Ungre ni Nyasachiel. Nyasachiel William. So samoro manong'ie ki oganda ok kipati. Nikech giseneno ber ma Ruto setimo nango oganda. Erokamano. Wabro kawo yo Nyakwara Mogi Ajwang', abro duogo ir Fred kachiel kod Ken Muga ka mondo med poro weche manitie ka Nyakwara Mogi Ajwang'. Bende ka waduogo wabro ng'e na jadolo ma kanisa mar Kopere bade manyeri mano Anthony Muheria, jadolo Anthony Muheria kanyicho ng'iyo sirikal ni weuru lando gik ma utimo kaka sirikal ulokoru od lendo mag gik ma sirikal timo. Wach ma bende ne chal kage mano soko jodito mag sirikal ka speaker ma National Assembly no soko wang Anthony Muheria kanyakla kod bende mano speaker ma National Assembly Moses Wetangula kachiel kod bende Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. En Sadek odong dakika 5 kende mar okinyi. Waduogo Nyakwara Mogi to kata kamano mbaka ni dhi nyime e YouTube mar Ramogi TV kete manaka. Discover the magic of Turkey na View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals Moto na View Travel. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Ian Okinda, mkazi wa Nanyuki. Uhusiano wangu na Shabiki sasa niko na zaidi ya mwaka mmoja. Na leo na furaha kuwa nimeibuka kuwa mshindi na nina furaha zaidi
maana nimeshika pesa ambazo sijashika maishani. Pesa hizi vile nimepata, mwanzo nimeajiriwa, ila sasa hii nimepata mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ningependa kujifungulia mkahawa, niwe nikihudumia watu nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Awanya sacha, enangoma timore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karango, tangomo miya kale weche gite, konya. Ango marach kikushi? Ute, chunyo kikuchandre kuparo kumantie. Robi, mama nani kanye? To dano ser bro kale gigi nyaka karango. Kotemo loko ngimane matin, to eno yudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Ado manyen kod talanta manyen duto romo kamora chiel. Chakre thum mag pinywa. Nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Marakamano nya kwara Mugajwang weche thoth kaneno ka jopiny bende oro ote magika ka Luos must know how to support the government of the day, not to be used by others every time. Anonymous Sondikunwaka. Machelo ka indi any Sifuna is out of order. Have you heard Gachagua or Jubilee Secretary critic Mutai Kagwe and other Jubilee joining government? Kenya Kwanga za government. Kawuono Fred Pogogo nangero to poda rito ngeche ma ojagoga cha. Vije Raila muonyo tek. Boso minde ja Kambogo wacho kamano. Amor kod kaka wanene kuom lal mache Bukati.
yie ni jopiny ne golo mana neno kaka ne gineno weche. Nitie mamoko mabiro chungo Nyakwar Mgajwang'. Ing'e ni Facebook, X, mamari nitiere minyalo wacho to ute mag fwambo ka wan gi rachungi manyakwa chungo do weche madhi nikech wan e bwo lwasi mar chike. Tim kaka wanene amosu kendo adieri makende ni Sifuna wacho gima nitiere. Anto neno ni ODM okunjo pache kendo odhi bwogo Ruto very soon. Raila Rais 2027 sani pod ODM modho pi ka Ruto ka pi oseromogi gidhi wuok mos. Abdalla mar Katito gima ang'eyo ni gik moko rumo te. Okay. Daniel Awuor ka wuok Masogo gima lit na eni Chebukati no keto e shida ma taxes ka to wewa. Okay, wewa gi chando ke Kenya ka. Onge matek kudi Yesu, Nyasaye kende biro konyi. Awuoro ni Gachagua muoch Kombasa. Wanto okwadoge ndara. Mandang'anyo okwadoge. Ondiki ni mandang'anyo. Umia paro ja Kisumoro manyo bet Kiswahili o. Wacho ni watoto wanakuwa wajane. Ajoji fashoni Margot Matar Siaya County wacho kamane ote marekaindi. Machielo ka wacho ni Psycho Fancy biro nego jo MPs mag joluo moko ni manyo wa Mheshimiwa Pondo Kaluma bende gik ma osebedo ko wacho kuom sirkand William Ruto. Okay. Machielo ka ndi wacho ni makaji madieri makende eni ODM and Raila ODM. Gima Raila biro wacho mano biro wacho duond ODM to Sifuna to neno kagima go siasa mar Nairobi ka. Ni mar oganda ma jo Kenya madiere, oganda Luya gi oganda jo Kikuyu nitie kaka jagoga kura Nairobi ka. Kuom mano Sifuna bende interest mare oneno ni nyalo mana chope kare koneno ng'ama pingo sirkand William Ruto mondo jo Kenya madiere ka kidek pare kura kadipono manyo koma Senate kata mana governor kendo. Ma jolony nene nang'o. Nyinge en Albert Onyango ka wuok e dala mar Sinapanga Bondo. Ma gweng'met mar Alan Obiero. Ero kamano wadong' ahinya. Kadhi e Facebook kocha to kaneno mawenda ahinya Alex Oweti gisa kanyne makajo oyawre. Amora nyaka kufuno weche. Jo bura mawuok e piny Luo nitie kod personal touch gi jatend piny William Ruto nikech dhoudi mamoko mane olorore negi masani neno ka gima koro yawre. Koro gin gi ratiro mar loso ka giloso no. Koro kik wasegi ahinya. ODM bende nigi chung' mare. Erokamano maduong' ahinya. Maka jomo yawre. Nyinge en Godono Jwang'. Wacho ni anta paro ni ODM to pando pache ni William Ruto. Weche magi wacho mokikore no is just a matter of time. Tubro winjo ni to gin gik mane confuse Ruto. Samoro da pinya gore piny ka ji osechopo mane elaro. Ayie ni kaponi omi office otem apply integrity kod credibility kech tiji chieng' moro biro luwo bang'i. Sani koro 3/4 of Kenyans chal ka gima celebrate okay gi weche ma unfortunate man timore ne familia mar Chebukati mar tho. Erokamano ahinya. To wach mar Chebukati ni jowa samoro ubaye maliet nde. An kaka ne ayie kod Sifuna kiklawe wana ODM should stop double speaking. Okay? Vioje mana kaka Fredo wacho chal ka gima jomoko nosechiemo gi nying ODM gi sirkand ni. Koro sama Sifuna ogolo koke kamano neno ka gima koro duone gi pi. Wan warito gi ndi kendo Sifuna no erwadho wabro tero wabro dhigo Nyombo. Orwadh moro mo pur. Watch this space. Nyinga en Diki Odhiambo. Erokamano ahinya. Mago gen duond jopiny wuoyo winjo kaka jopiny wuoyo. Nitiere ango moro ma japiny moro kele ni Sifuna neno ka gima interest mare mokwongo en kako nyalo retain kome ma Nairobi ni. Kata ka dipono dhi e governor to yudo ka ose mag constituency mag jo Mount Kenya maneno ka gima ok oyie gi sera ma sirkand William Ruto ni. Ma nyalo wacha ang'o Senia? Erokamano mokwongo Omera Albert Ojonyo kona urni mos. Akaw mos. Okoni ene general kaka pile. Erokamano. Avio je mano ni gadiera. Nikech ing'e ni wawachoga. Ne apart from party ng'ato ka ng'ato bende nigi interest mare. Okay. To mna kaka Nyakwar Peresa pimo. Sifuna en jasiasa ma Nairobi. Tigeni Nairobi ka oganda ng'eny. Samigo siasa ni kaka jasiasa ma Nairobi yeno pogore gi jasiasa mago siasa Bondo kata Lego Usonga. Nikech ka in Bondo kata Game kata Rangwe kata mna ka Bondo Kasepol
to oganda migo siasa gi gin oganda musiko chunga e tok pati achiel ng'enyne ma en ODM. To ka in Nairobi ka ting'e ni sami manyo kura ok imany kura mna kuwuok kuom pati ni kende. Nitie jogo ma gin gionge pati moro amora to gigo kura to gibro gochoni nikech gigo miwacho gi gigo mitimo ok nikech pati ni. Emomiyo Sifuna ni kama delicate kaka jasiasa moyier kaka senator ma Nairobi, nikech kapo nono nodwa dok e kome mar senate no to ganda duto mani Nairobi ka tiwacho ni Nairobi ka onge kabila mora mora Kenya ka maonge gi ng'at gi Nairobi ka nyaka i appeal to them, nyaka ilombgi. Emomiyo bende nyaka uchung' motegno e gigo mowacho nikech mood mar Gen Z miwacho ni ng'eny Nairobi ka Gen Z go wacho ni sirikani pok otiyo negi kaka notimo ang'owa nosingo. Emomiyo bende nyaka onere ane ni ng'enyne gima jo ground ne wacho nikech gedi no wacho no winjo gima ground okolosa losa jo pinye ma wacho ni giwa samoro mag jo piny mogone kura kata molombo mondo bi ogone kura yiero manyien okone no tema ng'owa obio wacho. So en adiera ni kata bed mnani NSG mar party mar ODM to interest mare ma Nairobi ka bende nyako tek kia. Erokamano. Ena normal de jasiasa nyaka itim kamano. Erokamano. Ken, go asingila kanye ni wachingni duogo kokalo kuom Ramogi FM bende. Hapa ninasema na wache motelo ni kata kaponi go thum maduong' cha to imbe nyaka go thum nikech ng'eni siasa ka chopo sama koro ng'ato koro dhi tuge dhode kata samoro dhi siemo giri mani iketo in owuon ikungi ng'eni to anta dhi aega no ini dhi aega no kech samoro inyalo bedo ni go thum ng'ama ni malo to ito mari ni samoro tami yudo mana ka koro ka ji dhi e yiero mar jatend piny iyudo ka ng'ato en mbunge samoro ito kura makoro igo kura cha to biro ko kungo to kuche mondi kapoko ito kura machielo mamalo cha kinde mokalo niche yunje ko wacho ni mana achiel kuom gimomiyo samoro Raila ok yud ga kura tamalo mowinjore kuonde ma ene kod mbi nikech samoro jogo ma ochungo tiko mare keto mahino ahinya kata ka gin agent ong'iyo ni mare cha makwong ng'imo kwongo nikech koseyudo mare ka giwuok gidho gari gibiro Nairobi ni koro gidhi go dhi kony baba Nairobi. Koro magi gin gik matimore omiyo samoro amora ma ng'ato wuoyo kata bed mani ene thuolo maduong' mar duon bura to en be nyaka ng'i mare kende. Inyalo paro gimomiyo nchane Cleophas Malala obedo gi gweruok magiko ne oduogo gole lemo mare. Ne en jagoro maduong' mar duon bura mar UDA to koloso tadier oloso ka jal mantie kod teko mar loso wi UDA to en be nong'iyo ni en ang'o mowuok e godo emomiyo giko ne koro ne chopo sama koro ne joma ne otene machiegni iye kanyo koro wuok to golo i kanyakla nikech nitiere gimoro ma kopogore kod chung' mare mane ojiwo godo duon bura to en bende nitiere ber moro mane nyaka to nene nyalo yudo kokalo kuom thuolo ma nitiere godo no. Erokamano ahinya. Governor. Victor Joinjo moro penjo to podo ka kelo ngero ting'eni senior je ochako gi min ngero gokinyi wacho wach moro kanyo mapano oriwo weche mwawacho kate yes ni wuon guok ni guok onindo gi wuoth to wuon guok okia koro Victor guogi ng'eny ka to guogi opango wuodhi mamoko sekao nyaka loan kabisa to wuon guok to kia mano e ngero mo oting'o tie gigi te Victor koro wakon jawinjo mondo wael tiende mana matin ekech wuon guok to ninde otanda to kia ni kare guogi gi moro amoro sepango ang'o gimodwa notim koro ok onyal ng'eyo gima nie pach guogi gi to Ken bende owacho niya ni kidwa guok idwa yoko guok tichake nying marach ni guog ni chamo tong' ni guog ni tinde chamo gwen kae tibiro yudo kaka igo oguche makata ok ochamo tong'. Victor king'iyo kaka gigi loso te kata kaka jotelo gi loso kaka Lilian Gogonyo loso to duokie wach achiel wach magini duokie en ni weg gik moko isayo weg mwandu nyaka sa weg gik moko nyaka isayo en wach maduong' ahinya kata joma in go de ot kidwaro mwandu gi tisayo
nyaka bed jo kisera bas kisera mano e gima Lilian Gogonyo temo timo mak mana no dwa temo time ahinya jarieko ma iluongo ni Aristotle wacho gi dongere ni virtue is a mean between two extremes kisungu wapuot tiende ni gima ber en gima itimo e diere okitime ahinya okitime alanda kitimo gimoro alanda kaka koro dwa pako William ahinya no to koro bende dhi ma koro ndadhu ne rumo koro wacho ni gimoro amora mitimo no ka ken bonjo kata kiido to okida ema pinyuni ka podi ido weye magada ka ngunda do chiwo to goni kawuono be chanda de Roma kama na yenye kwa nabuka jiwanga uguyo tieko ni madho ko ngasa okber ngibona mona ni tieko kiao okikadh tong nya kwa nabuka jiwanga anoka nyoka sari ko matek mokalo joma dongo joma ne winjo ko kal kuom Ramogi FM kar chunje luo wadugu ni mauru chigni odhi uru nyime kod twak maro achiel kachiel na wacho kacha ni bende nyalo yudo lendo ne achiel kachiel yor video YouTube mara Ramogi TV kata kidhi Ramogi FM kacha bende nyalo dhi Facebook fan page margi X bende wantiere kanti wach moro moro mobai in bende ne wagomo ne imiwa pachi kalo kod weche manitie nikech ma en chenro monywando oganda luo duto te joma bende gin jo luo lo kanyakla kod jo libamba ma bende kamoro winjo dhowa ne nyakwa Ramogi Ajwang nikech weche mawacho ka gin weche mamulo chuny oganda jo Kenya duto te modak e Kenya ka kod mago mane diaspora nyakwa Ramogi Ajwang waduogo kendo weche to joma dongo kane pok wadhi yweyo nitiere wach moro matin ma ngato penjo ka anoko secha kono ni to mara ni dake wacho ni mara ngomo miyo rigiji kendo jatend piny kama tekanya ni ponono ni riembo CJ kikinyon meruka seconds per yo kende keto bit prayo ngeni obadongi sani bite no ikore owinya nena nyakwa Ramogi Ajwang okay okay oikore nyakwa Ramogi mos sasa Martha Koome anafukuzwa, seneta wa Meru ananyamaza, MPs wote 10 wananyamaza, anapigana na mama rais. Ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume, wachana na Martha Koome, ni mwanamke, bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume, wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa nipige filimbi mutoke kwa barabara, mutatoka hamu mutatoka. Wacho ni kadipo ni CJ ogoloko to obro kwayo oganda jo Kenya mawuok Meru ni jo wuok oko endara seconds per yogareo Victor rigiji da perach ngene ntie omien to be da perach ke chingeni amenti kudao tuntire funde moko yini mako gilweti tiro ka en kude go emodwa no mak godo jatend piny okoluro chike mag dao ine kuri no kodwa ne omak jatend piny gi funi dende kumoko nego beno make go machike magameno koyie kuri ngene kunde mineno bieni en jagorila kunde modieno bedo matek ne jatend piny mondo omake godo kuro chuno ni iywaka ti we oketi e lwete ang'o momiyo wacho kama Victor ing'eni rigiji en jabungu en jagorila kit lweny makoro goni ma kore en kech mai kit lweny manogo ne uru en ng'at mago gina chadha moko ng'i gimo wacho ogo e kienyeji to mana ka kuluongore ni wuod mau no ogo e mau style koro gimana rachi mano dwa wacho mama no to paro wanyalo siemo ne kech nyalo keto piny Kenya kama tek en kama nyosi e jatend piny ne kik nyon Meru ka ponono oriemba CJ Koome tiende ni oketo kata mana case ma ochwal mar Koome cha mapane obiro yudo thuolo mondo wawuoye ka kama tek nekech koro dok nyal tiyo tije e yo makare to ponono ombulu ma 2027 ochopie do kama Koome
e CJ e Supreme Court do neno ka gini dhi keto koome kama tek nikech possibility ni gini nyalo chopo kuno dibeti kuri ng'eni okawo koome chodhi oywaye e siasa iwinja to ma bende kit siasa ne koro en ng'at ma siasa ne bedo ga chadha kamano to bo chadhe ka okodeo to ma emomiyo jok maluwe ohere nikech gidwaro ng'at machalo kode ero kama na nya igene nyathi machogo kaponi ne nitie peremende no ichamo to ikawo matin kara ni mondo ipok gi laki kama teno emani ise ndile onyalo dirore malich mogo wiye korot mano nyathi machogo koro apane king'iyo kaka ne jalup jatend piny machon dirore nyisi ni ochalo ngine siasa ma antiere sani ni en siasa mane ji nomonde chon to nyene nobiro to biro iu to yudo mbi mapiyo piyo koro sani gik matindo go otiyo go ahinya kendo otiyo gi duonde kani malo mane kinjo Fred bende wache ni nitie kamoro mane okiere ma samoro ang'eni to ng'eni ok okiere nikech mane gima no omanyo ing'eni nyaka nochak winjo siasa ma kinde mokalo nyaka sani pok awinjo kama Raila ng'isa jatend piny ni kik nyon Homa Bay kata kik nyon Migori kata kik ok apani nyalo ng'iso jatend piny gima kamano kinya mano jatend piny iwacho ni symbol of national unity matieni en ming'eni en moriwo oganda jo Kenya te kanyakla koro kama gima wacho cha nyiso ni winjore bed ni dhi timake kata samoro winjore bed ni jo DCI kawuono dhi make tapani mano be gima dwaro ni koro kose make to ng'iyo ni to gin ji adi manya wuok oko mondo mi samoro ang' ting'o boke ka wacho ni gole uru koro apani otemo soko jatend piny mondo mi kaw kang' nikech kaka no osewache ni jatend piny kinyon ka to mano winjore bed ni kaw ni okang' mar chik mokwongo nikech mano en athuya ma idwa thuya jatend piny to kod oganda moro koro apani otemo pimo wipi fatemo limo wipi ka badier inyalo kaw ne okang' to kapo no kaw ne okang' to joma sani pake ni nitiere toke gi be ginyalo wuok ne oko ma gimak chung' motegno ni we nwauru ng'ane koro apani mana pimo wipi area mar gweng'wa Gubei kacha kiridori matin kichomo yo Nyagoko kocha kapok ichopo Siade nitie jaduong' moro niluongo no Wino Math ne pakore ga na dui japala dha perach ni japala en kitema kidogo ni to sewuodho pala mane Rigathi Gachagua nikech ing'eni sani kisungu wacho ni he has nothing to lose to kuma entie gi kumolose no Yoko William emami bonga points okidhi kucha te pake koro nyako wacha kitweche mowachogo nikech mane mood mane kanyo okapar ni gik mowachogo nyawuok to dhi wacho Eldoret kata gi Kisumu kasani kata mna Nairobi ka okapar konya wacho weche aina go emomiyo seche moloso kuondego to iwacho ni owacho gima moro jopiny jopiny kang'o akanyo ni winjo ka koyoko jatend piny mache wuoi mache rwadhwa so en mna season mare emomiyo oloso ka koloso no iwacho ni thuono mar ng'ato ineno mana e pap neno ka gima mane gimarigi ji temo timo tinende Nyakwaramogi mopogore kod mano jadolo ma kanisa ma Kopere Bade Manyeri mano jadolo Muheria tinende osoko sirikal koywak ni sirikal olokore od fwambo ma tinende gilando mana gik ma sirikal koro timo jadolo wacho ni mano ok en tich sirikal gima sirikal timo jopiny biro neno kendgi giwegi wach ma nyocha ok ochopo ne maber jodito manie sirikand Kenya Kwanza winyena kaka jadolo ni nyocha oloso Nyakwaramogi. Government seems to be constrained to advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. So let's learn government that follows rules, systems, and builds, not government that has put all its machinery to advertisement. It was called governtisement. We have to move from governtisement to government. Governtisement, serikali lokore lando giwegi. Governor.
Victor paro ni jadolo Anthony Muheri en achiel kuom jodolo mosebedo kudho malita ahinya e sirikand William Ruto. Nyaka nyo William Ruto donjie telo. Kech king'iyo kata mana kinde mane wan gi ng'anyo mar Gen Z ka. To gin achiel kuom jodolo manyo wuok ka gin achiel kuom telo mar telo mar din mar jokopere pacho ka. Yes. Mawuok ga kendo gisiemo sirikal. Nyogi wacho sirikal mondo bed gi nyithindo go kata mana weche mag shagi gisebed ka giwuoyie. Taparo ni en gima ber ka jodolo nyalo wuok nekech ing'eno ni sama koro josiasa okulo wigi wang' achiel samoro jopiny ema hinyore. Mar ariyo nitiere weche ma ka josiasa lose tineno ni ng'ato lose nekech siasa. Ilose nekech ionge sirikal kata ilose nekech ok idwar jatend piny. To jodolo ka losie tikuongi ng'iyo to gik ma gilosego be gin adier. Mane penjo maduong'. Kech okodewo ng'ama lose. Adier en ni gigi gin adier. Nitiere moko ma sirikand William Ruto jotemo loso ahinya kapod ok gitimo. To mae momiyo achako ka wacho ni kiweyo kata mana Rigathi Gachagua, gima duong' kabisa madhi hinyo William Ruto 2027 en promises manochiwo. Koro king'iyo gima wacho ni sirikal osiko wuok oko ka giwacho gik mang'eny ma gidwa ni gitim, to ija wacho gimoro ka manyo wacho ni 2027 ka biro chopo to koro gimiloso makoth goyo oko giri makoth goyo oko ibed mujumbe ma oken wach madhine William Ruto kende. Ibed MCA, ibed mbunge, ibed governor, ibed senator, jopiny biro ng'iyo to in ang'o makoth goyo oko mani iweyo. To bendo wacho ni gik ma sirikal timo, Victor, onego beni jopiny nenogi. Okochuno ni nyaka idhi wachgi. Na neno ka jatelo moro bende owuok Tungosuo gi gavana moro Kaluoko wacho ni picha ne dwa betie mathoth ahinya maki idonjo kamoro to picha ne mineno. Okoni mondi we gik mitimo gi mondo ang'o jopiny one. Penjo ma penjora ni nitiere ndalo ma bende Uhuru ne timie gigi ka Muheri amiwacho na achiel kuom jodolo machiegni go Uhuru to ne odwa ling'i ahinya. Victor, gigi okochakore gi William sani. Bende iparo kane wane gi portal moro ma sirikal manogeri pewe malich mapoko dwaro yudi. Ilo ni PDU. Yes, PDU. Ma sirikal Uhuru ne nigi embui. Yes. GOK delivers ne hashtag. Ne ni embui kacha maginyiso jopiny gik mano kane gidhi e re-election ma 2017 mane ginyiso jopiny ni gik magisetimo ni e mbui kacha. Mapewe auchiel mane William wacho ni in 6 months Kamarin Stadium biro bedo kani kia pewe giteto ni nyiso jo Kenya ni koro udonjure portal kacha ti yudo lam molos maler kabisa medhieri to kare ma podho Kenya kae kusadake piny mane. Koro no dwa linga ahinya ndalo kae ma koro imiyo jok motenore gi William Ruto samoro koro kele siasa gine. Ting'eni Muheri ko kwa discuss character mare en achiel kuom jodolo ma wacho pachgi. Koro bedo ni no ling ndalo cha ko wacho gima en adier sani to ok lok gino bed miriambo. Kora paro ni kane ng'iyo reaction manyo wuok kuom Murkomen to chako wuok kuom Speaker National Assembly. Victor donge kae mwa wache ni ka ok ochuni to kilosie. Tiende ni gini no ochuno joka. Nikech ing'iyo ka immediately ko loso ni to kuma nyogi ni e kocha Speaker chako diro dhoge. Nyoro Murkomen diro dhoge. Tiende gini no chunygi kapala. Ka odieri onge iye to ntiere moko migno. To owuoyo kuom gima jopiny nyalo gombo wacho to kaka giwach tamogi. Kora paro ni gima duong' lesson mo onego bed ni William Ruto timo gi sirikande en ne ging'ini to ka diponi gik mowacho gi ntiere moko madier to dhi lawruok kode kucho en kayiem nono. Gitima gigi to giketo kothogo maka 2027 chopo to koro gipedha ne jopiny. Oluongo jadolo mondo konye ng'ado rieko kama rem nitie. Kinde moko ne wan kod Imbo Homa Bay East Ward kane miyo moro wacho ni bro chopo kinde ma ng'at ka ng'ato bro dwaro mondo chunge tiegire giri mane loso ne bro chunge bathe to wacho ni ma mara Victor kachome kama Fred we godo no ang'iye yore ariyo. Mokwongo ni oken richo mondo sirikal ong'is jopiny gima osetimo kendo ong'is jopiny gima pod ok otimo kendo ong'is jopiny gima gichano timo. Mak mana ne gima Anthony Muheri hapa ni jadolo Anthony Muheri temo lose en ni koro lokore gir chumbu moro ma ng'ata rengo go.
ma nyaka ng'ama onge kod ting' mar wacho gik ma kamago ma koro wache nikech ing'iyo ni sirikal nitie joma ichulo go omenda mag jopiny mondo mi olandi to sirikal osetimo ang'o ma pod odong' mak mana nitie joma bende gin mana kod ting' mar loso chik kaka idhi tim gimoro nitie mana joma ni kod ting' mar chiwo pesa midhi tim go gino nitie mana joma kod ting' mar go ng'iyo ka nyapara ni to ang'o mitimo ang'o mok tim. Ing'iyo ni sirikal nitie kod jogo ma ochung' ne chenro mag chiwo wach e lowe. Wantiere kod jachiw wach e lo sirikal, wantiere kod joma ochung' ne tudruok ma koda ka weche mag mbui, wantiere kod jogo to gichamo saro ndikgi. Koro en ang'o ma ang' ne chun ne jatend piny en ma nyaka koro wuog oko. Ma wacho ni nakunyo no pi nie, dongo tut nie, dongo ler nie. Koro ing'iyo ni ma samoro ok ting' mar jatend piny nikech okawo thuolo mang'eny samoro kuchung' e wi gari kolando ne jopiny gik ma samoro setimo ma gikone kaka oro iduoge timo nonro gi joma bende timo nonro maggi kaka jopiny fwenyo ni samoro kaka owache cha opogore ka dieri mantiere e kuma iwacho no timeno. Ning'iyo kinde moko kane jago me mosebedo ka ja inject ni Morara noluwo bang' jatend piny kanodhi gwenge mag Nam Chumbi kucho mong'iyo ni to kama ni wacho ni White House mane time dongruok moro ni erego to yudna dier ne onge. Nyaparo kan kinde mane wach ka bonyo ka Nyagwalo wuok cha ne ji odhi moluwo mowacho ni gima ne wacho cha gima kama gini osechopa gini pok ochopo ka chenro ni nochakore to pok ochopo gima no wache wi lori to samoro pogore gima nikech samoro en owuon joma miye wacho biro miye wach no mare ng'eni jatelo gima ne miyo wan mondo watim cha wasetieke to en pok oringo samoro modhi ong'iyo uwuok oko mowacho ni gima kama osetim to kare gino pod ok otim. Koro chako bedo jamiriambo omiyo koro ineno ka jodolo be wacho ni onge tiende lando samoro lande to ken adieri kara adieri onge iye. Koro pani ting' odong' ne mana jogo machiwo wach e lo sirikal ng'in ka gilose makata kiloso ni gin e mbui tinyalo negi e mbui kapone gin e gik minyalo lando oko tilando gi joma owinjore bed ni lande to joma moko ka tiji manomiyi mondo itim cha in itime atima kochopo sa tibiro wuotho kaponi dhi e gweng'no tiwacho ni gima kama ne watimo kama ne watimo mano kinde kampen apani mane kama Muheria ne temo lero nikech senior ka watiyo gi ranyisi mar Kabonyo ka Nyagwalo ma Ken wacho nitie kaka sirikal bende tiyo ahinya joma olony weche mag public communications ni sirikal nitiere ka wawacho ni represent the commission gimoro mano tiende nang'o dibende kanye bende kelo pogruok nikech katiba mar piny Kenya wacho ni Jakenya nigi ratiro mar yudo maling'ling mag sirikal Article 35 aparo 35 freedom of information and access to information. Yes. Mokwongo wach ni jadolo Anthony Muheria en achiel kuom jodolo ma pod odong' e pacho ka ma wigi ler to kendo machung' ne adiera seche te mana kaka Fred owacho kineno ndalo Gen Z eno wuok mutegno to kata kapok weche jo Gen Z Jumapil ka Jumapil Nyakwar Press nyalo wacho ni nyaka wabed gi sigana motenore gi weche ma Anthony Muheria wacho ni kech oloso ahinya e lo jopiny. Tok mano ya wache ni sirikal bende nigi ratiro bende mana kaka Nyakwar Press owacho mar lando gigo magisetimo. Nikech adiera makende nyalo paro ni sirikal Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny. To gimomiyo ne wacho ni onge gimotimo nikech ni nok gilendi, nok giwachi, ne gitimo to giling. Uhuru Kenyatta nodwa dhi kawe technocrats ahinya. To technocrats gi ne kata kiluongo gi e press interview kaka koro Ramogi TV gi Ramogi FM ni luongo gi mondi dadhogi to ne giyudo ka tek ne giloso nikech kuonde ma ne giwuoke ne ging'iyo ni donjo office titiyo kisetieko tich tidhi ot. Loso gi jofwambo gi ne timo ang'owa ne tin. Emomiyo kane William Ruto oyier kaka jatend piny achiel kuom gino manotimo ma bende jogo machiegni kode ne wacho ni nowacho ni nyako tim ne en neno ni gimoro amora ma sirikal mare otimo japiny nyaka ng'e. Emomiyo sani sirikand William Ruto wadog chien. Emomiyo sani Roslyn Obala Nyarawila majafwambo matukulu nyo wuodhe kindwa ka utere sirikal.
jondo gole kaka wanene ogole mnake kom kuma koro nyakwar pereso nete ye bete ka bathaka sani odonje sirikal mondo okonyegi ni gimoro amora matimore ministry mar interior to konegi ni kama kako onego wabed gi tudruok gi jopiny. Sirikal mar William Ruto e sirikal nyaka ne Kenya yudo uhuru mosekawo jofwambo mang'eny mondiko e tich mar mondo konyegi e weche mag communication. Nikech mae e kama ne sirikand Uhuru Kenyatta kodhie maber. Emomiyo en adiera ka Anthony Muheria neno ni samoro idwa lande ahinya. Makoro wuoro ni to kara jogi gidwa mayo Joramogi FM gi Ramogi TV nikech magi jolendo to gin bende gitimo ang'o gilando margi. So observation mare en adiera nikech sirikand ni has invested e weche mag communication. Kane jo Gen Z onyoro bunge interview mokwongo ma William Ruto notimo gi Linus Kaikai, Eric Latif to gi Joe Ageyo. Achiel kuom gigo mano wacho ni rem non chal ni bedi ne en ni nitiere weche mag tudruok mano kodhi maber mar pimo ne jopiny ni to finance bill ni en ang'o gang'o to ber mage madhi wuoke. So sirikand ni adira makende en ni giseketo mahino ahinya e weche mag tudruok. Emomiyo Anthony Muheria bende koro kodi oyo udwa lande ahinya. Weye ni un sirikal tudwa lande ahinya duoke uru chien udwa wendere nikech investments mosetim mar japiny ng'eyo ni sirikal timang'o adira makende bende nitie moko miwacho ni ditim to pok otimore mano bende adiere. Emomiyo wan gi geno ni sirikand ni kaka gimedo wachonwa gigo magisetim to mapodorem mapok otim bende gibro wachona ang'o miyo podorem mapok otim. Nyakwa penjo nikech accountability en gima duong' ahinya. Nyakwa dhi mbele jokanyanama no kasaringo matek mokalo. Je nyuolo wach moro seconds ariyo kende. Seconds ariyo gong'eny. Nikech gimomiyo nikech neno wach nyuolo wach bende kaka wayawe ne jopiny. Yes. Je ikelo wach no to mak mana ni gima sirikal William Ruto be nyaka penjre. King'iyo sirikandi mana kaka je wache osebede bende gi departments mang'eny mag communication. Moro nyocha eko yawo ka ene Charles Owino. Gima wacho bede gi gima timore ng'ama ong'eyo kuno onge. Sirikal ne nigi government spokesperson. Sirikal ne nigi spokespersons gi thoth, jofwambo bende gi kawo mathoth mana kaka iwinjo koro gikawo gitieko kama hini. Gikonyowa nikech gimiyowa tich. Mana ni gima je temo kelo en niya mana kaka iwinjo koro an ko manya to gikale. Victor, ingene inyalo mi bende gimedhi landi ka pod ok wabiro ka tim pod wawinjore to en ang'o ma wadhwa wacho pek mar wachalo na koro inyalo ori mondo be wachi to gimidhi wach be samoro onge. Koro sirikal bende mondo miye tich mayot gi department magiketo gi en ni nyaka be gitimie gik moko. Anno ka Charles osako jakabonyo ma bende dire kabonyo Kanyagwal oro na ote ka como se panel taparo biro do thuolo mondo wapenje to wach mar Kabonyo Kanyagwal changima moko. Koro sirikal bende nyaka mire tich mayot into gik magitimo gi be gintiere kopogore gi kawa ni samoro dio kayo kan Victor de wachi ni gini otimore gino bende niteke jopiny bende okotimo ang'oa okofuo jopiny bende neno gi ka gigo nitiere mana ochako bende weche mag county ni ka nitie to jopiny biro neno national government ka nitie to jopiny biro neno nikech mana kaka ruoth nowacho ni onge ng'ama nyalo moko taya to kete e bwo tanda kata e bwo mesa taya kimoko tikete wi got ma ji te neno ni ka Victor chorieny. Erokamano. Wach nyuolo wach nyakwara Kajwang'. MCS ma Kenya kamange ma malao na 1000 gidire yocho bedo kod romo margi kokalo kuom duol margi miluongo ni County Assemblies Forum. Bura ma kamano ne obedo kod koko kalo koda pogruok mar paro mano mienjo ahinya kane gigeto leader of majority en County Assembly ma Nairobi ka. Ma timore kiri mana MCS no pedho kuom dwachgi. Achiel kuom gi ne en osara mabeto jiwore ma nyalo miyo gi nyalo matimo tijgi. Mar ariyo en ber ni County Assemblies mekwa obed kod nyalo mar chung kar kendgi ma iluongo ni financial autonomy ma nyalo miyo gi thuolo mar ng'eyo ni to sirikal mar executive tiyo nade. Governor mana kachako kodi jomonego beni oversight tiju kaka governors ywak ni neno ka gima osach gi nyap
mamiyo gi bedo jokwecho ma ka ok duongo ir governor kamoro yore gi mag tich ok nyal chopo kare. Giywak ni gine magichiegni gi jopiny ahinya ma nyaka chope dwachgi. Loso kuom MCS Victor tek kendo mae gima ok adwa loso nikech governor niswa gimomiyo benchmarking utero gi mana oko. Aonge portfolio nikech jo adise mane kwaya ni kik aduogi gimiya gimoro kocha nikech aonge portfolio abed gi portfolio gidong gi koti aonge gidong gi koti Victor loso kuom MCS tek nikech mana kaka iwacho ni ise ogwang tise gweno. Yes. MCS gi kapoko dwaro pesa. Taparo nonego wakwong wang'ini to bende gisetiyo tijgi. Nikech kinde duto Victor kaka wanene kae to gi programs mamoko MCA oloko wane mwatimo tijgi. Report mawuok pile pile mar Auditor General. Ing'eyo ni Victor kiparo ne MCS gin tijegi ginang'o. Chalo tij mjumbe. One and legislation. En kelo chike e county assemblies chike manyalo konyo jopiny gi kaka itayo jopiny. Mar ariyo en weche mag representation. Gi represent jopiny e county assembly ka giwacho wechegi. Mar adek en registration representation to gi oversight. Karo oversight ka magise nindie. Momiyo na wacho ni ndalo manangum dirore e county assemblies ka king'iyo county assemblies manangum ga gwecho jo dirore ne timo maber. Koro ji chako doge nyaka doge wang'e koso. Ine miwacho. Wanyalo wacho. Ano ko wacho ni ng'ato go lak wadgi, lakini atemo wacho ni king'iyo gi to gi lipode mawuok pile pile Victor. King'iyo kata lipode manchane owuok machiegni kae kuwuok kuom controller mar budget. Nyise ni kaka nja county osetiyo gi pesa, counties maketo omende weche mag development. Kaluro koda PFM Act. Yes. Onge county assembly kata chiel miyudo ka jogi gise samoni e governor. Mondo nyisgi ni gin tang'o momiyo governor ok oketo omenda maromo kamae kata e budget margi nikech giluwore gi public participation e budget margi kaluwore gi weche mag development. Juma mokalo Victor kitieke inja ne wan gi Nyakwar Perez Keny Muga monoromo gi achiel kuom MCS mana weekend ni kwago mbaka kamoro okoni samoro gine no dobo ni wuothe gi soda moro Nairobi ka wabelie to wayudo kaka rene moko ni wan makoro nego beno madho nikech kopimo no sache gi kako biro gi kaka ing'ado gino en adier no sache gi ka iyudo to kong'wenye mabiro to gino dong' matin nikech tinde ng'eni kata mana sitting allowance mane ginwang'o ka gine plenary cha sani onge. Koro giwacho no omenda ma giyudo en gimoro 140. 140 ni Victor mana mapiyo piyo nitie omenda momigi mar gari ma gimoro 5 million. Koro giwacho ni kong'ad gi to chigni 80,000 dwe ka dwe sirikal kawo dok godo. Koro gidong' gi 40. Koro giywak nikech nego gi mak mana ni penjo ma bende jopiny penjo niya ang'o musetimonwa mondo mi wamedu. Koro king'iyo gima nyo timore e county assembly ma Nairobi cha ting'iyo ni ntiere kaka majority leader ma Nairobi osebedo gi ywaruok gi county assemblies ka to ene manyo otayo budho cha. Koro jokanyo neno ni chalo gimonindo onindo nyakonchiel nikech king'iyo Imotok iluongo ni Imotok majority leader ndika kosebedo kotugo siasa mage Nairobi ka majo tenore gi governor ma Nairobi. Kora paro ni wach MCA ni en gima nyaka go yemba kama lach nikech MCS gi ndalo mani neno ka negi dhie benchmarking ka kunde ga no din negi nikech nyendo ka MCS uting'ore kata mana 80 ochomo benchmarking kamoro marode katinde no din negi koro kech medo kayo gi ka lakini gima gitim ne jopiny malong'o bende jopiny penjore ni en ang'o. Erokamano. Gima chielo ma no wuok ng'iyo lweny ma kanyakla mancha ne MCS obedo go ni County Assemblies Forum. Ng'eni kache magi wacho ni ka giriwe paro kanyakla to gibedo gi dwol achiel to gidhi gi ywak en migawo mowinjore bed ni gi ywak. To kineno kaka ne obedo to gikone ni kata gik mane walando ni ne lweny ne omuochie. To ywak ma giwacho ni County Assemblies Forum kata CAF ok tayo makare mokwongo iyudo ka nitiere jomoko makoro sani oloke gir chumbu ma ka giseluongo MCS kanyakla to gibedo piny to giwacho ni koro wada kawo ting' mara keto sirikal tesre mondo mi timnwa kama. Koro gin bende gichak gidhi to koro giloko gima ni joga ka ng'eni sani koro gidwa tumoso gidwa ng'anyonu koro yie imiwa gimoro mondo giling'. Koro magi gin ywaruok mane gintiere godo kanyo. To kadok e wach mar bende ting' mar MCS ang'eyo ni chakruok mar loch gwenge samoro gik moko nitie mane ok ni kare ahinya inyalo kalore kod ng'eyo
to nitie gwenge moko ma samoro bende ne yiero ji ma ok ong'e ni to in kod lony maromo nade kata e kiwango maromo nade, bende inyalo kata mana chuogo chik, be inyalo loso chik, be inyalo kadho chik, be inyalo kata mana go mbaka e od bura, be inyalo kata mana tayo komiti, tinyalo gedo kod paro mane kotenore kod gweng'i. Kech samoro ing'e ni MCA nitie moko ma samoro kong'eyo ni to en yo mane minyalo tiyo nego japiny. Yo mar tiyo ne japiny nyalo bedo mayot kata nyalo bedo matek. Yotne en gima chik ochiwo ni samoro ndara mantiere makadho korwa ma samoro winjore bed ni county gero, samoro MCA to ng'eni onge kod agulu manyalo dhi gere go achiel kachiel. To yo maduong' ahinya en dhi chuogo chik moro moneno ka gima ka chuogo chik ni to biro konyo ndache ni to gi ndara mamoko mantiere county no. Okay. Koro mane ka kunjore bed ni MCA chako ng'iyo gigi. To ka pogore kod mano, en tiere keche en representative, en mochung' e lo joge. Onyalo wuok mondo mi odhi ka governor to duong' kokiweyo osiep moro ma samoro iwacho ni ok winjore bed ni nyorore cha, to pod inyalo nyiso governor ni an gi ndara maka wadano bed kama. To mano tenge. Maduong' mogik nitiere budget miloso. Budget nitiere ka gi kidienje ge milose go. Moro koda ka wuotho kikawo pach jopiny. Sekawo pach jogi mi seng'e ni jogi dwaro gima kama. Budget committee nitiere. Imbe kanye ma in bindi riyori miwacho ni ndara kama hembe nyaka waket ne mana pesa e budget. Budget kokadhi to bedo chik. Idhi ti godo e higa achiel mangima mar omenda. Koro MCAs bende ojiwre ajiwa. Kata ka poni gikedo ne thuolo maggi, to tijino ka nenore to kata mana jopiny biro chung' kodgi mawacho ni jogi tiyonwa ahinya, yie umed yie oduru gimoro. Iwinjo. To gima duong' ahinya ni SRC ema omi ting' mar ng'iyo kaka inyalo chuogo osara mag jogi. Koro kata ka samoro inyalo gone jatend piny nduru, to jatend piny be samoro onge kod teko mar dhi siemo SRC ni koro kama e kaka okete. Koro gin mbaka ma pod inyalo go malach, nikech kata ma jatend piny owuon embe samoro duoko sache piny to gimonyalo timo onge, nikech SRC ema osemi ting' no. Erokamano nya. Senior, mopogore kod ma jowetewa osetuomo gi, dibe nitiere gimoro amora ma kamoro MCs kokalo kuom riwruok mano mar CAF nyocha dhi achiel kuom gik mana nyocha awinjo ka gilieko en wach mar pok mar pesa madhi ne counties mekwa ma onego bed ni kore bwaso mathin kokalo kuom formula manyien mar pogo pesa. VOJ dirama kende ni MCAs gin wawache kisungu. Gin joma important e ecosystem mar devolution. E chenro duto mag loch gwenge. Yes. Jochung' mag ward gi gin joma important ahinya. Gima paro ni timore en ni pok ging'eyo ang'eya ni tijgi en ang'o. To pok ging'eyo ni to tijgi ni degitie maber nade. Mokwongo VOJ en ni counties matin eminyalo dhie mi yud ni to nyaka ne devolution chakre. Chike mage moselosi e counties wa matiyo. Nikech mane tijgi maduong', loso chike. Tijgi mar ariyo en oversight mar county government. Tiyudo ka weche mag oversight mag county government no giduogo giwene senate. Ginok gitim. Gitime mna ka senate ochiogi. Nikech inyalo paro poko ka okta jumbe ariyo nyaka senate nyodhi Migori. To senate penjo manonego bedni ni penje county assembly. To duoko yudore. To sekawo higni buora makoro pending bills ma Migori ochopo bilion 1 gi wiye. Johala gi contractors gi suppliers ma timo hala gi county government ma Migori to hinyore. Aparo ni MCAs ma Kenya ka kaponi de ging'e ni tijgi malong'o en ang'o. To bro miyo ka ng'ato pok okwayo kom MCA to chako ng'eyo ni to musara to gi marupurupu mar tijni timang'o chalo nade. Nikech ng'eni moko donje tijno gitiyo gi pesa mang'eny to ka gisedonjo te ka gigolo ni to kara bende onge kata tija chakare no kata tija chakare no loma. Nikech samise donje tijno to koro in ja siasa. To ka in gi ward kaka North Sakwamara ma
village ka village, weekend ka weekend, nitiere liel, nitiere joma dwa dhi wuoth, nitiere joma riemb nyithindgi school fees, nitiere jo boda boda mani garambe, nitiere women group mani garambe. Nyiso ni juma ka juma idwa medo gi joma dwa madhi be joma dwa chami nikech joma dwa chami be nitie iwe wanade nyiso girit jakamolo chieng' Wednesday nyiso ni juma ka juma nyaka ibedi kima ok tin ne siling 40,000 mar mondi satisfy needs mag jogi te to gimusachicha ok ibiti mang'owa ok bi nyalore so nyaka igori peksen kapok idonje tigo kwano ni gweng'wani ward madwa kaoni on average liete ginadi e juma chielo to youth group madwa timarambe to joma dwa madha ginadi astikoni to gi msara michulo cha bende danyal but ng'eny gi donjo kong'eyo ni msara to tin to adhi timang'owa wadhi deyo governor mondo timang'owa mondo gol again impeachment liera ka governor timatima ngama we will impeach you to wuok ka governor okelo budget okwakal tigolo gichalo joma most of the time gi extort executive monde ka giyuda ng'owa giyud pesa mbekni ma Fred wacho ni gigoyo gi MCS gi ibro winjo ka most of them koni ni governor timang'owa governor dhi kodwa marach kipenje no dhi kodu marach ni oni ndalo ng'ane no wadak maber Nairobi kan wabiro mna gi ndege ndalo ng'ane kabiro Nairobi kato kaka dak kaka chiemo kaka metho governor mong'e to masan ineno so ngisi ni gin gineno governors kadero emomiyo gitije gimonego gitim ok gitim nikech girito lweny tang' ne goya onge mna wach dhano mangima nyaka kithne to mago bende nitie tadiera makende ni ng'eny MCA kia tich monego gitim gin gidonjo kanyo ka ging'eni ka emwadhi lose pesa erokamano odong' dakika moro mabich kende walungo wach ne Nyakwara Mugajwang' mapiyo piyo governor riwruok mano mar Rufa mabende kelo kanyakla ute mag thieth mane kor gwenge kaachiel kod mago maok mag ji maok mag piny owacho ywak ni sirikal gibandho chiegni bilion 30 kanyo ka koro chakre kawuono ng'ata ma osendikore kaka jakanyo mar SHA ok gibi miyo thieth sekta mar thieth wach ni sebedo kiwere ga ming'ado mi mandaka chiel asewere ndi Victor to lit nane kech pod wacho kwa duogo mane wacho gima miyo gini lit nwane kech en gima mulo jotuo koro magi gik mimiyo wawacho ni seche moko gigi tek nekech Victor ing'eno osiptende mag ji giwegi gino gige ohala to gibiro mondo mi gikonyo osiptende mag sirikal nikech yudo ka samoro osiptende mag sirikal nigi ng'ikruok mathoth ma samoro ng'ato especially king'iyo weche mag emergency gi samoro ng'ato nwang'o accident Victor ok ibi manyo sirikal osiptal mar piny owacho man mabor iringo kodi to osiptal moyud machiegni no emiterie koro kama biro gik ma samoro ng'ato hinyore kata samoro ng'ato dwaro emergency services tiyudo ka odhi kuondegi tidhire nikech sirikal ok nyal chudo to penji ni to kar omenda makore lach ma sirikal choko e weche mar SHA ma ka in gi payslip Victor to imuode mana gi omwat malo 2.7% josedhi omenda ni kare dhi kama nade nikech king'iyo gima osiptende gi yuago gin gop gi mar NHIF ma giwacho nyaka portal cha sirikal udino ma gop gi udong' kuno to gin bende gin gi expenses gi gik ma gidwaro koro aparo ni ma en crisis ma government kata sirikal jodonjie to neno koro aparo ni ginyalo timo gima ber mondo mi ging'in to crisis machalo kamae ere kaka nyalo bedo averted to gikie moloyo Victor pod apenjora ni nyaka karang'o nikech William Ruto ne nigi manifestos mabeyo ahinya e weche mag thieth nyaka karang'o ma wabiro bedo gi sector kata weche mag thieth matiyo pacho kae nikech waparo ni SHA ni ema ne dhi bedo solution mane dhi tieko weche gi duto te erokamano ahinya kan ma wacha mang'eni kine mesa kacha osebedo kiluo kabisa to koro neno ka gima gini koro chopo e wang'e kawuono chenro mag thieth dhi bedo gi ng'ikruok malach ahinya kuom jopiny mamanyo ute mag thieth maok mag sirikal
Kapane oken gima wendo nikech SHA to osego mbaka ne ng'ikruok manitie nchiwinjo kata ka jalup jatend piny Kithure Kindiki ncheno rado kod jokanyo e sekta mar thieth e pare ma Karen Kucho. Ncheno wacho ni adier ok dang' wache ni gino ober ta malo 100. Nitie ng'ikruok manitiere. Achiel kuomgi en wach mar mbui ma koro itiyo godo no makeyo wach ni koro ng'ane orwako nyinge ka nyinge osene kocha osechudo kochudo. Koro nitiere pek ma pod nitiere ko osiptende mag ji giwegi anyate kor gwenge bworiruok mar rufa. Kinde mokalo bende anene gisewacho ni ne nitie singo mano omegi mar chudo mane gibando. To chali ne giyiere kod mano. To koro giko ne chal ni gwenyruok moro chako wuok e kanyo. Kopogore kod mana wach mar mbui ma bende bedo kod ng'ikruok. Pod giywak ni nitiere chudo magi moko pod ok ochopo kare. Ng'eni ne gichako ywak e wach mar digni kochakore kinde mane dar kiwuok e NHIF. Koro apani gin gik ma sirikal ong'eyo moko winjore bed ni wachopo kama koro wachope ni winjore bed ni gibedo piny to gitiekore nikech king'iyo kor gwenge kucho siptende mag ji giwegi maneno matindo gin magi kresa ahinya jochiw thieth joma jotuo nikech samoro do kata kuondege ma yedhe nitie samoro kata mag sirikal gi yath koro onge kata samoro dakteche ogomo koro mag ji giwegi to gi mag kanisni machalo misen gi magi mosebedo ka konya ahinya neno ni chenro mag thieth ojiwa ahinya kor gwenge. Koro nyaka to sirikal nin matut kendo wuog oko. Ka koro mano ting' ma county nitiere godo, to mano ting' ma sirikal ma malo nitiere godo. Nikech koro ng'eni chenro mag thieth ni e bwo sirikal mag county. Kata obedo ni koro mae lweny migoye kowuok malo migawo mar thieth, to gin bende nyaka koro gidonjre mondo many yo ma chenro mag thieth ok nyal ng'ikore siptende gi. Okay. Ma kata obedo ni pek manade, to japiny kodhi to nyalo thiedhe kokalo kuom SHA nikech omenda ma samoro japiny nitiere godo achiny e lwete nyalo bedo ni nok. Erokamano. Senior, ma ne chalo gima kaka ne iwire ne dhi loko sekta mar thieth obed sekta mayot ne japiny yodo to neno ka gima ng'ikruok po nitie. To pod biro mna bedi. Gima dhano mulo nyaka chandruok bedie. Sirikal mar Kenya noko chanore maber. Emomiyo kane pok ochako weche mag SHA gi dwe mar 8 higa mokalo ji ne wacho ni ketie urukenge mabeyo kata kuom higni 2. To kusetieko higni 2 to koro roll out SHA nikech kanyo ubro yudo kuseng'eyo kuonde maricho kuonde mabeyo to tegogi to sirikal nokowinjo wach. Sirikal moro amora e Kenya ka gimwasefwenyo en ni dhok mowinjo mayot en dhok mar gomo mandang'anyo. Emomiyo an ayie gosiptende mag ji giwegi nikech ka ng'ato nigi gopi to pod odwa ni med timo ne gimoro tikone ne ooyo kamochopeni ok koro nabitim teko bro kone kara wamanyi ni gimoro matin monda mi kapoda manyo mudong. Koro Debra Bulongo Barasa ko bedo ni en jatend migawo ma wieler kaka nopuono ni wieler ageno ni no osebedo gi bura gi jogi ma kang' romo sa 6 to gimoro oseornegi. Erokamano. Jokanyanam weche ne thoth ka sama nokawo ng'adwa kanya kwa Ramogi Ajwang' kata kamano mbaka pod dhi nyime kidhi e X mar Ramogi TV, Instagram kaachiel kod bende Facebook omedo mana go mbaka kaloro koda weche manitiere ahinya to ka watemo ng'iyo sekta mar thieth bende wiki kwil jofwambo gi keyo magwa nitie gwenge mopogore opogore mar mulo ni kaachiel kod menyo weche matimore kawuono ahinya maluoro chenro mar Social Health Authority okumba kata duol marito okumba mar SHIF ma itayo kod migawo mar thieth. Fred, wach mari mogik. Victor, nasewacho kata dwa paro ne jowinjowa ni jalaw nindo onge ratiro. Erokamano. Jalaw nindo onge ratiro. Nasewacho gani kata kawuono to deko go ungu. To ntiere okikone ni to we know will ni antie. Ken. Jalaw nindo maonge ratiro chalo mana ng'ama kwa lift. Ng'eni kata ket mana station moko dwa winji. Ang' winji nyaka tung. Makata ka dereva ywa mandawa. Ndawa ne mang' nufung kode nyaka gikuwuoth. Kanirege tigo mawi. Erokamano VOJ, an kawuono adwa jiwo jonyuol. Bathe kocha chenro moro mwatimo kocha cha nyawacho gimoro maluwore gi weche mag somo. Ni jonyuol iketo gi chulo pesni mang'eny e sikunde tok migi receipt. To bende ok dwa ni gipenje ni pesni gitimo ang'o.
an adwa loso gi jonyuol nochopo sama koro nyaka ukaw patik maka japuonj sikul moro amora okore ni chiw pesa to penje ni pesa ni dwa timang'o to mendo mi receipt mar pesa michulo no. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' tich ang'wen juma ka juma tudi kod senior gi team mar The Gang. Senior goes global. Mane wach mantie ka Nyakwar Mgajwang'. Kora an expert muoro kocha. Niki giwili mano. Waora an expert kwa join ko. Onge winjruok moro amora mwan go kono. Wachoro mana achiel kuom jalony maro. Erokamano Nyakwar Mgajwang' ne joneno kendo jowinjo mekwa wan gi geno ni thuolo mar seche ariyo gi mani kao kiwinjowa kendo kinenowa okelo nenge ngimani kendo kawuono nitie gima nyien mipuonjori. Erokamano ahinya bende ne producer marwa Ken Muga, joma ne tayo chenro ni kamoting'o Solomon Atiro Kafaya kod Vincent Otieno mane miyo weche manyien lak saa 3 okinyi makawuono Ramogi FM kaachiel kod jogo picha gi jite de uonge dikoro chenro makama ok ochopo kama koro chopeni oriti makawuono nyaka juma manyien. Med mana ket Ramogi TV pod waikoni mathoth mabro mori, mabro puonji kendo mabro golo dek e iti nikech ka e kar weche manyien. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and leap up pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro Mgajwang' watwak mar rameny piny. Chik bai. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity.
and people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Kwa Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemane mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin
kikicham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich